muda mrefu. Tuko kwenye kaunti ya Kericho na hii ni siku njema kumkumbuka shujaa ambaye alishindia taifa hili medali ya kwanza kwenye mashindano ya Olimpiki. Alikuwa shujaa kutoka kwenye hii kaunti ya Kericho. Sasa ni marehemu Wilson Kiprugut Arap Chumo. Nilikuwa kwenye kaunti hii mwaka uliopita Novemba tukimzika. Aliaga akiwa na umri wa miaka 84. Kwa hivyo kwanza nataka kumpongeza ingawa sasa ni marehemu, lakini tunapongeza familia yake na tunamsherekea sana kwa sababu yeye ndiye alianzisha heritage maalum, heritage ya heshima ya kushinda medali za kwenye mashindano ya Olimpiki. Na tangu wakati huo tumekuwa na mashujaa akina Kipchoge Keino, akina Catherine Ndereba na wengi zaidi. Hata leo hii hivi majuzi tumekuwa na shujaa mpya zaidi Kelvin Kiptum ambaye amevunja rekodi ya ulimwengu kwenye mashindano ya marathon. Kwa hivyo tunaposherekea Mashujaa Day leo, tuwakumbuke, tuwaenzi, tuwasherekee mashujaa wetu kwenye ulingo wa spoti na sanaa ambao wamepeperusha bendera yetu kwa hadhi na heshima ulimwengu mzima. Happy Mashujaa Day. Mheshimiwa, kabla uende, huenda kuna swali lenye watu wataka kujua, washujaa kama Joe Kadenge hadi sasa hata jina lake halijatajwa. Mashujaa wengi, ukweli ni kwamba hapo mbeleni hatujasherekea mashujaa wetu kwenye sekta ya michezo jinsi inavyostahili, na ndio sababu hata huu uwanja wa Kericho Green Stadium tumewarai viongozi wa kaunti hii wazingatie kugeuza jina hili Kericho Green ili tuite uwanja huu Wilson Kiprugut Chumo Memorial Stadium kwa sababu huyu ndiye Mkenya wa kwanza kutushindia medali kwenye Olimpiki. Lakini mashujaa kama vile Joe Kadenge kwenye mchezo wa kandanda, mashujaa kama vile akina Odumbe Tikolo kwa mchezo wa kriketi, wote ni mashujaa ambao wanastahili kuenziwa. Tayari tunaanzisha academy kule Gisambai ambayo tunaita Joe Kadenge Memorial Academy kukumbuka ushujaa wa Joe Kadenge. Cleophas mano en jatend migao mar tuke ma bende oloso kodwa kanya babu na mamba mopuodho moko kuom jogo ma ineno kaka thuondi e bad migao mopogore opogore, to ahinya e sekta mar tugo pacho kaendi, ma bende olieko ni nitiere moko kaka jong'wech, jong'iel adhula mosebedo ka imiyo chia kod ng'iya mar mondo mi sirikal ong'igi. Kendo bende olieko kanyo ni kata mana jatugo mang'ula mar adhula Joe Kadenge nitiere moko kuom pewe mosedhial mibiro ket kaka mago mag miluongo gi nyinge. To kata kopogore kod mano, winjo bed ni sirikal kawo okang' mar ng'iyo lwasi mar ngima margi kendo loko kata mana kit kaka ngima magidago, nikech gin jogo mosekelo lokruok e sekta ma pacho kaendi mago mag tuke, kendo ng'iyo kaka ochumi mag Kenya nyalo medo dongore kokalo kuom mich kaachiel kod talanta ma gintiere godo. Ikonowa ni jatend piny nyalo chopo ka sa asaya, Cleophas, omiyo koro nyaka wabed kod gikruok ka wengewa ni ka kod kacha mar neno ni to obiro thinyore kothinyore, obiro thurore e nyamburko mare moyiedhi, kendo bende obiro ng'awo bade kaka pile mondo mi ofwani oganda ka sechego wageno ni inyalo rwake kod mor gi sigalagala gi sigweya kanyakla kod gimiluongo ni firimbi, nikech gima ber nyadi mang'eny ni diny mar ng'ut firimbi ema golo liyo ma ong'ith. Koro wantie ka mondo mi wachwalni moko kuom gigo mabiro timore, nikech wan kod gikruok makare. Kopogore kod kata mana gi jago picha mara Kevin, nitiere gate kachande moseketi arita mongirore toke nitiere ka kod gari moyiedhi ma jatend piny biro thinyore. Neno mana ka sani duse kod mo moro mo mabuo mondo mi obed ka oikore mar jatend piny thurore. Kendo bende onge kata mana lwang'ni moro amora man kod kido moro ma changalo ka manyalo chope. Koro ikruok nitie kendo ka jolweny bende nitiere kanyo mana marite ka girwako kondo gogute ma